King nono la mawuok oko ni iyudo ni nitiere gimiluongo ni bilateral lenders, nitiere multilateral lenders, kaeto nitiere bende commercial. Tiende ni machalo Eurobond en kikawe to beche ni malo mogik. Mar ariyo bilateral lenders bende miyowa gowi e bei mamalo, joma chalo kaka jo China. Kata joma miyowa gowi e bei mapiny mogik gin multilateral lenders machalo World Bank gi IMF. Tiende ni ka ber to watem wakaw gowi mang'eny kuom jogo makaw atamalo matin e ushuru e pesa magimiyowa machalo kaka multilateral lenders. Kato waduoko gowi mwadhi e commercial no mar piny kabisa. Nikech inya paro chien kacha no wakaw Eurobond 2014 ndalo serikal Uhuru no chule higa mar 2024. Kama ne chule ne koro pek, interest ni malo, kato ne omenda mang'eny mane kiondko bende goyo jopiny ni to serikal dhi golo pesa michulo ni kanye. Mane kuma nitie dolo idho malo mochopo $160 kopim gi pesa mar Kenya. Omiyo nyaka serikal neni hola tok rach to bed hola mane bei mapiny. Mana kaka pacho ka serikal ka holo pesa higa mokalo gi higni 2 machien kacha ne en hola ma ka serikal penjo nyango gotieno kata weg bank me Kenya ka to gikawo kata mana atamalo 15%. Giko ne tiyudo ni bank loso pesa, serikal to jopiny to hinyore nikech weg bank neno ni gimiyo mana serikal pesa ema dhi chulogi. Omiyo nyaka serikal bende neni matine moholo pacho ka mondo mi weg bengi omiyo tieno go nyango pesa mondo mi gitim go ohala mondo an gi odhi nyime. But maduong' moloyo ma ok awinjo penjo gima bende ok ber e budget ka en ni wan gi gimiluongo ni pending bills kata gope ma serikal mamalo nigo, ma moko kuomgi osetem kitemo mondo losi ahinya mag sekta mag ndara.